nomination kanyo feel ni nomination okopanga maber manyiso ni joma nyo compete nyo gin jo ODM. So I am surprised ka winjo ka jomoko temo wacho ni kia ni nyo jo UDA compete gi ODM. UDA gi ODM no winjore ni gine Brodbes government. And Brodbes government ni gi winjore ni nitie kuonde ma ODM ok dhi chunge ji. To nitie kuonde ma UDA ok dhi chunge ji. E Luo Nyanza nikech kwayo mar jakom Raila Amolo Odinga. President no luongo joma ne dwa chung gi UDA Ugunja gi Kasipol mokwage ni kik gichung ma UDA nyonge candidates. In fact, it is important mondo wa recognize ni PS ma interior Raymond Omolo to kod the deputy president no dhi mogo bura Kasipol ka campaign ne kendo tingo bad Boyd kaka candidate mar Brodbes government. And because of unity manyo wan go ni nyo wariwore as parties mani Brodbes government, that is UDA gi ODM, nyo kuonde manyo gin battlegrounds manyo gin constituencies aberio gi county achiel nyo gi kaote, and kuonde manyitime yiero manyo gin 24 nyo 18 odhi ne parties mag Brodbes ma kuonde manyo iparo ni ginyalo win manyo gi lose nyo en mana Kariobangi to kod Kisa East. To king'iyo kuonde go tineno ni issue manyo wuok mang'eny ne issues manyo wuok in nomination mag ODM. Now, be that as it may, tungni osebedo kendo mutni e Nyanza kuom ndalo 2 kata 3 mokalo ka ineno ka mine wuok Kisumu, mine wuok Migori, mine wuok Homa Bay, mine wuok Siaya. Mine gi gin mine ma widows, gin mine matindo, yudhe wuok ka wuothe ndara, ka chiwo press conference, ka lose social media. Ni giwinjo ni samoro nyalo bet ni governor ma Homa Bay undermine PS mar internal security. Kendo dwaro, kendo kwayo demand ni mondo gimede tiyo gi President Ruto nyaka gol PS ma internal security ma en Dr. Raymond Omolo. Adwa na nyiski ni Dr. Raymond Omolo ne jotelo madwa ni mondo kete telo go noko kete telo. Dr. Raymond Omolo ne President William Ruto emano yiero kuom joluo te gi jo Kenya te moketo a very sensitive office ma en office ma interior. And office mar interior ni ok en office mikete ng'ata en office ma ikete ng'ama ingo gi trust. To wakili Nyamori idhi ng'ada ikete ng'ama ingo gi trust. And it is therefore important to appreciate ni by the time mane President keto Dr. Raymond Omolo kanyo ne en gi Dr. Raymond Omolo gi trust. And sama President kano obiro Homa Bay in 2023 no chung koya office UDA kabe even at that time UDA kan entie yuarwok ni ere ng'ama duong'e ere ng'ama otelo ne jo UDA ma Nyanza. To President nonyiso gi ni kuom jowa man Nyanza gi te okane kuomu kata jotelo mobedo mbele nagi ng'ama no chung koda when it mattered, ng'ama no chung koda kapok oyiero mo risk nyaka tije mano konyowa organize kura mar jowa ma Nyanza ka mano ogona kura. Omiyo adwa na go erokamano nosiepna ni mano President nowacho publicly. And President was affirmed every time ma jogo siga wuok ni Raymond jaka wuogi mondo wadonji ni Raymond ni mang'ata. So adwa ni mondo I send a very strong message ne jowa mana kaka wadwa gwanda osewacho ni siasa mar akweda ni mondo abedgo Cleophas nyaka ma a zero-sum game should end. And jotendwa ma kaluo onego accept ni siasa lokore wane gimiluongo ni transition time. And transition time eni wawuok e siasa ma drama, siasa ma miel stage, wadok e siasa mar ni un kaka jotelo ang'o mudwa timo ne ji. And gimomiyo ineno ka mine ka gi yudhe ka
Nyomor gi widows ka Nyamor gi Raymond Omolo en gik mosebedo kotimonegi apart from improving security gi organizing kaka administrative structures omedore matimore ofise osebedo kotiyo gi mine e weche mag ute yudhe weche mag ot nyoro wach kipande ok ine ka jotendwa tiyo nyaka nyo Dr. Raymond Omolo wuok masani kipande ichiwo makata nyo in nyatike mama moro ma almost 70 years old nyo mi kipande kapok no mi kipande mage gik mwadwaro mondo jo obed gi stability mondo jo obed gi claim into the economy. To wakili mana kan angadi karkany mar mondo midwok ma pio mondo bir billion karka wach ni muoch kowuok e boardroom koso wuok e rally moro ng'ama nowinjo ka pogruok e kind jotelo ariyo gi mienjo e lela koso en wach maliekore ni ero jatelo achiel ok tiyo gi machielo kama gintiere sano loso kuom governor kod PS en dongruok kod siasa makaluwe mantiere karkae en wach mowuok maling'ling mowuok e boardroom moro koso ng'ato wache liel